RAMOGI thuolo machielo kendo marwaki ni machiegni mar winjo weche wa manyien odhiambo ma kawuono gin weche ma waiko ni kawang'io mago ma osetimore e gwenge mopogore opogore en odiechieng' ma bende wuok tich tarik 10 dwe mar 10 2022 odiechieng' ma oganda ne nie yweyo ma bende moko kuom jopiny pod ok ong'eyo ni iluongo nang'o ka piny owacho nyakwa RAMOGI oyango odiechieng' ma kawuono kaka odiechieng' mar Utamaduni Day. Ma en odiechieng' ma oganda nyiso godo kido kod timbe mar oganda ma nyiso nyadhi mar piny Kenya oganda modak e piny Kenya e yore mopogore opogore. Nyakwa RAMOGI magi to kod mathoth an godo odhiambo ma kawuono adwani bed koda chakruok nyaka giko mar chenro mar weche manyien mag rameny piny. Pani rameny piny nitiere kod kidienje ariyo. Mokwongo en mar weche manyien, mar ariyo en twak. Nyakwa RAMOGI ka bende wabiro ng'iyo kaka oganda nyalo bedo gi ngima mongirore maonge koda chandruok mag achiedhnade mag paro kata mago ma kelo paro e obwongo to kod mathoth. Wan gi weche motende gi weche mag mibadhi. Nyakwa RAMOGI kapok adhi mabor we akunga mi thund weche ma waiko ni odhiambo ni. Apisas mag EACC otimo pedha mar luwo ndach omenda ma kore lach ma ichich ne olal e yor mibadhi e Aguch County ma Siaya. Nonro yango ni Kenya pod ni chien e kwan kuonde thieth mag reso ngima jotuo manigi dang'ni mag paro. Jatend piny Kenya William Ruto timo limbe piny Tanzania kama omedo jiwo chenro mag winjruok mar ohala e kind pinje Afrika ma Ugwe. Arwaki ni machiegni mar yudo weche manyien adimba kokalo RAMOGI TV. Nyakwa RAMOGI tudri koda e nambari 360 ma en namba marwa mar ote machuok kata bende nyalo luwa e Facebook page mar RAMOGI TV, RAMOGI TV Kenya. Bende par ni yudo achiel kachiel e YouTube mar RAMOGI TV ka achiel koda Twitter handle en @RAMOGI TV KE. Bende nyalo luwa weche gi e Twitter handle mara @GeorgeBati_. Kuom thuolo ni duto jaloko maru iluongo ni Elizabeth Otieno. Nyakwa RAMOGI nyinga en George Bati. Nang'isi motelo ni kidieny mokwongo en mano motende kod weche manyien. Weche manyien kawuono nyakwa RAMOGI wadhi ng'iyo chenro mag duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC makoro gichaka pedha e kaunti ma Siaya. Ma en pedha ma itemo non godo weche mag mibadhi mitudo godo moko kuom apisa e kaunti ma Siaya miwacho ni ne otiyo arietha gomenda e agulu mar omenda mar piny owacho mar kaunti ma Siaya. Bende nitiere chich ni omenda madirom milion 800 chali no ti godo e yo mogajore. Omiyo gie sani EACC kokalo kuom apisa magi osechako timo nonro mar yango ka nitiere adieri matudo moko kuom apisa go kod wach mar mibadhi e kaunti ma Siaya. Nyakwa RAMOGI magi timore e kinde ma bende MCAs ma Siaya dwaro mondo mi gavana mar kaunti no James Orengo oyiyo yawo chenro mag tiyo gomenda kata kinde ni ma imedo tim nonro e wi wach mar mibadhi milieko ne diponi omiano moko kuom apisas mag kaunti ma Siaya. Magi to kod mamoko nyakwa RAMOGI gin ma waiko ni kendo wadhi migi adimba kaka wamedo loso weche manyien gie sani gi koreyo makare bang' thuolo machuok kendo wabiro keto gi e iti nyakwa RAMOGI mondo mine kaka chenro wachore i wach mibadhi go. Ka wadhi nyime to koro wang'i mago motendore kod weche mag lipot mar kedo ne ratiro mar oganda. Kwan ji maromo milion 970 ni kod dang'ni mar paro e piny mangima. Ka e pacho kato atamalo 75 mag jogo man kod dang'ni mar paro ok yud kony kowuok kuom ute mag thieth kaka dwarore. Ma en kaluwore kod lipot mogol kod duol ma kedo ne ratiro mag oganda e pacho ka KNHCR ka en odiechieng' ma piny mangima rango e okenge mag thiro dang'ni mar paro kaka miyo waler kod jafumbo marwa Judith Omondi e yo madimba. Duol makedo ne ratiro mar oganda e pacho kae mano Kenya National Commission for Human Rights oriwore kod ji e piny mangima e dhialo odiechieng' jiwo lwenj kedo kod midekre mar dang'ni mar paro. KNCHR oyango lipot mar riwruok mochung' ne chenro mag thieth e piny mangima WHO malero ni ng'at achiel kuom ji 8 kata ji maromo milion 970 e piny mangima ni kod dang'ni mar paro. Lipodno bende koni kwan mar ji man kod midhiero mar dang'ni mar paro
ne omedore kod 28% e higa mar 2020 kaluwore gi biro mar coronavirus. E pachoka, lipot mar aput mane rango chenro mag dangni mag paro e higa mar 2020 yango ni 25% mar jotuo man kod dangni mar paro limo ute thieth ma ok onindie, ka 40% to irwako e ute thieth mopogore opogore ka ohewre. 75% mar jotuo man kod dangni mar paro e Kenya ni kod pek e yudo resruok mar thieth. Africa was not regarded a place where someone would come and talk about mental health, because people would even say that this person is even going through schizophrenia, but people would think schizophrenia is actually a disease and someone is actually mad. Kopogore kod kar thieth mar dangni mar paro ma Mathare, lipod no koni ute thieth mar 29 kuom 284 mag level 4 ma pacho kae kende ema chiwo kony ne jotuo man kod dangni mar paro. Ma en mana 10% mar ute thieth mag level 4 kadhi nyime pacho kae. Piny owacho kokalo kuom migawo mar thieth oseketo kenge mag kedo kod dangni mag paro e pacho kae. Lek gi maduong' en duoko piny tho mikelo kod derruok kod 10% kochopo higa mar 2026. Chike mag higa 2022 koni e kwan mar tuo mar dangni mar paro, math ma asasa mar gik makech kod bedo kod paro mar derruok gin moko kuomgi. Lipod WHO yango ni mok tin ne ji 700,000 ka ngima gi higa ka higa e piny mangima, ka e piny Kenya to ji mohewo 1,500 ne okawo ngima gi e kind higa mar 2017 kod higa 2021. E chopo kare thor wach ma higa ni ma en keto e okang' manyime lwenj kedo gi dangni mar paro, duol ma kedo ne ratich oganda e pacho kae osingo mar tiyo machiegni kod jokanyo mag thieth mondo migi puonjo oganda mathoth e wi dangni mar paro. Luong mitimo ne sirkal mamalo kod mar counties en ni mondo gimedo omenda mag thieth nyaka 15% kaka winjruok mane otimie boma ma Abuja midendo ni Abuja Declaration dwaro. Just to urge the government through the Ministry of Health, and that is our incoming CS Susan Wafula, to allocate so many resources in terms of making sure that the mental health in this country is being adhered to, and also to make sure that young people out there, they come and they're being helped. Social insurance fund was made a priority, and we'd also like the government to actually put this and make mental health be able to be accessible to the people living in the grassroots. Judith Omondi, Ramogi TV. Yakora mogi kapo dwar mane mago motende gi weche maga ngima mago obwongo. Dwaro nitie mar 10 counties ma luwo Nyanza mondo mi oket chenro mag neno ni rakruok gi midhiero mar dangni mar paro med jiw e gwengego. Ma en bang' yangore ni thoth counties mantie luwo Nyanza oge kod ute thieth mag mathiedho jotuo mag paro. Lakteche mathiedho tuoche ma kamago bende nok mokalo. Jafombo marwa ma Mombasa Joja Oko koro miyo ler. Ne en nyasi mane obagi e kar thieth mar jotuo mag obwongo mantiere Miritini e kaunti ma Mombasa. Kae jotuo ne oyudo thuolo mar bedo kanyakla gi wede kaachiel kod osiepe mane ochopo mar yango kodgi odiochiengni. Tuoche mag obwongo osemedore higni mokadho, especially bang' Covid mano affect ji mang'eny. Weche mag paro mang'eny osebiro kuom jowa, to en hawi marach ni Kenya waka pod ok watimo moromo manyalo konyo jotuo man gi tuoche mag obwongo. Elony mag tuoche mag obwongo Laktar Gordon Ambayo koni kata obedo ni kawuono iyango wach jotuo mag obwongo, laktache mag tuono tin mokalo e pacho kato chutho e gwenge mag luo Nyanza. Siaya wan gi daktari achiel kende. Kidhi county mar Homa Bay onge daktari mo specialize e tuo mar obwongo. Kidhi Kisumu inyalo wango daktache 3 kende molonye e tuoche mag obwongo. Koro pod wan chien kabisa miyo jo Nyanza, especially luo Nyanza, thieth moromo mar specialist mag tuoche mag obwongo. Laktar koni luoro mantiere en ni tuoche mag paro medo mana nyoro oganda, omiyo dwaro nitiere mar 10 counties e bwo migawo mar thieth mako matek wachno. Omiyo gine ni gini en tuo ma onego mi thuolo gi pesa kaka ithiedho HIV AIDS, ithiedho diabetes, ithiedho high blood pressure, nikech jogo duto man gi tuoche ma bedo aming'a miluongo ni chronic kaka diabetes, cancer, HIV, ng'eny gin gi tuo mar depression, gin gi paro mang'eny,
to mondo kama giyud kaka inyalo thiedhgie onge, nikech pod jotendwa pok okawo thuolo mar nono ni tuoni dwaro mondo gimi pesa moromo, gimi wards moromo kod staff moromo. Achiel kuom gigo ma jolony koni medo jiwo tuoche mag obwongo en ni thoth jopiny tudo tuono kod juok, omiyo thoth jotuo itero ir ajuoke ma ok ir laktache. Especially hapa pwani kuna hiyo imani kubwa sana kuwa mtoto au mtu akiwa kichanganyikiwa amerogwa, na kirogwa basi apelekwe hospitali, anapelekwa kwa mganga na anacheleweshwa kupata tiba. Lakini magonjwa ya akili yanatibika. Kuna wengi wametibiwa. Katika kila watu 100, watu 10 watakuwa na ugonjwa wa akili. Yani watu wazima tu, ukiona mahali watu 10% wana ugonjwa wa akili moja mwingine. Thoth jotuogo kata kamano iringogo e ute thieth ka tuo osenyorogi bang' rem ma ok yudo konyruok ir ajuoke kata yedhe mag nyaluo. Laktar koni jotuo mag paro nyalo chango maber kotergi e ute thieth thuolo mowinjore, to mana ka otergi ir laktache marakore gi tuoche mag obwongo. Kuna wengi wanapona, tuseme 30% watapona kabisa. 30% au asilimia 30 watapona, lakini itabidi watumie madawa. Na kuna asilimia nyingine 30 ambao wanaweza kuwa ni vigumu kupona. Wanatumia dawa lakini hawarudi katika laini kabisa, lakini kwa hivyo watu wengi hupona. Kata kamano, dwaro nitiere mar piny owacho chiwo puonj mar tuoche makamago ne jopiny, mar gayo weche mag akweda ma joko anyuola mani kod jotuo makamago. Na katika wale watu ambao wanaenda hospitali, asilimia 25 wengi wana ugonjwa wa akili. Na shida ni kuwa akienda pale hospitali hapati ile tiba nzuri kwa sababu kuna pressure, kuna wagonjwa wengi. Kwa hivyo daktari hana time kuuliza maswali mengi. Pale hospitali ukienda unataka useme umona kichwa na mgongo na nini uondoki. Ukianza kusema asikia huzuni nini, daktari hana time na wewe. Jolony mag tuo mar obwongo koni dwaro nitiere mar jopiny timo limbe ute thieth kinde ka kinde mar yango kit ngimagi to chuthe tuo mar obwongo ni mar thoth jopiny ni kod tuono, to kata kamano ok ging'eyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Komno nyako Ramogi dang' ni mar paro ma en midhiero ne oganda mathoth podi medo many riekni mar thire. Jopiny ne obago chenro e kuonde mopogore opogore mar jiwruok ewi lweny mar kedo kod midhiero no. Sharon Ong'aw ni kod ler. Jopiny e gwenge ma pacho kani okodong' chien e hingo odiochieng'ni moket tenge ne jiwo yore mag geng'o dang'ni mag paro. Odiochieng' ma kama en mabende jopiny go e turbin e okenge ma osego e duoko chien midhiero ma ikelo gi dang'ni mag paro. Mambo ya mental health ni usafi tu. E kaunti ma Kisumu, migepe mopogore opogore motenre gi weche mag thieth kod ngima makare. Kotelnegi kod jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu, Laktar Gregory Ganda, jatend osiptal maduong' ma kaunti ma Kisumu, Laktar George Rai, kaachiel kod jotelo mamoko ne obago nyasino e alap mar kar twech ma Kodiaga. Wayudo ni gino mabende jiwo kendo miyo dhano bed gi ng'ukruok kod ngima mar obwongo gi en gigo kaka bedo ni lweny mopogore opogore ma dhano bedo kata e udi, iyudo kata malo 10.4. Iyudo ka nyithindo kata nyiri marowere ma iluongo ni teenagers ma bende mako ich oyaye, iyudo ka namano oseidho ma en Kisumu County ka wan gata malapaga uchiel. We have appreciated that as a region there is no mental health institution. The only place that you can call a ward for mental health illness is in Kisumu County Referral Hospital. It's a very small ward. So the whole region, not only Kisumu, the whole Lake Region economic block requires a mental health institution. Duolmok mar piny owacho mong'ere kaka Girls to Women Association kotudre kod ruodhi mag gwenge, jopuonje kaachiel kod jodong gwenge e kaunti ma Kakamega nobedo kod wuoth mar chiwo puonj ne oganda kaluwore gi medruok mag tuoche makamagi. We are calling unto you to make mental health
a global priority for all, and we are focusing on as low as 10 years so that we have the intention of working with them through this journey. E county ma Nairobi, moko kuom jotend jopuonjre mag mbalariany koro kwayo piny owacho kod tend mbalariany mondo omi pek tuo mar dangni mag paro. Pek mowinjore ka giwacho ni jopuonjre mbalariany kalo e dangni mag paro kiling'ling, gino makelo thoe mathoth. E kinde romono mane obagi Ufungamano House, jotelogo kwayo jopuonjre makale e dangni mag paro mondo kik tho dich, to giwuog oko kendo wacho ne jok magidakgo osiepe kaachiel kod jonyuola. Very many students are affected by mental health, and statistics show that one in every 4 students are affected by mental health. Nyasi makamano bende ne obagi e kaunti ma Mombasa. Ka thoro wach ma higani en mar keto tuoche mag paro e opara manyime e piny ngima. Duol mar thieth e piny ngima WHO bende lieko ni atamalo 25 mag thoe mag tuo mag paro e kind thuolo mar higni 3 mosekalo osebed ka ikelo kaluwore gi pek mar ngima ma bende thothne ne okel kod midhusi mar corona. Sharon Ngao, Ramogi TV. Oganda jo Kenya ne oyudo thuolo mar yweyo makende e tarik ma oketenge ne ingo kido kod timbe oganda ma idendo ni Utamaduni Day. Odiechiengni ma kinde mokalo ne iluongo ni Moi Day osebedo ka gwenyo oganda ni koro en Utamaduni Day koso Huduma Day. Nyakora Mogi wadani koro wayudane nonro mar hie. Wuok tich tarik 10 dwe mar 10 2022 apeyni e bombe mopogore opogore onge kod dich mapile. Ranyisi ni en odiechieng yweyo, Utamaduni Day. Kata kamano, moko kuom oganda jo Kenya pod nigi pek e yango hie ka kiluongo odiechieng mar yweyono poni en Utamaduni kata Huduma Day. Wang'e ni en Moi Day nikech Moi notimonwa gik mang'eny ma pod wanyaparo. Waparo kaka nokelonwa chak e skunde. Moi waparo gi gik mang'eny. Koro kae ni Utamaduni, Huduma no, we don't recognize the names mokelnwa. Utamaduni kata moko miwacho go to pok waneno gimotim. Gimong'eyo ni en Moi Day. E holiday ma wan kawuono. Dhano onge town to kada bandera bokane ko ng'aw koro ni holiday ma kabuchung na kata kabuchiega antama. Koro wakia ni Utamaduni Day nikech obet nade to Huduma Day to bet nade. Koro wan bende wabagni wan nene ka. Wan wapo mani en holiday. Koro wambe wakia ni en holiday koro. Kata obedo ni moko kuom oganda pod nigi pek e yango nying hie mar odiechieng yweyo ma tarik 10 dwe mar 10 nyaka ne lok nyinge kowuok Moi Day. Jodak ma Meru ne odhialo odiechiengni ka ginyiso nyadhi mar kitgi. Ne en miel, goyo gol manyatindo, ka orengo bende ifuadho. Kakar jot mar jogo matulo dar e pinjegi ma Kakuma, bende nyasi mar kit ogendini mawuok e pinje mopogore opogore ne obagie. Gidhialo odiechieng mar kido kod timbe, Utamaduni Day. Mimi kama mtu wa Kongo sikuwa najua ndakutananaka wapi na mtu wa South Sudan, lakini kuhusu ikancha tumekutanana na tunacheza pamoja. Kata obedo ni tarik 10 dwe mar 10 ne oyange kaka odiechieng yweyo, kidieny mar 2 mar pend chik kare mar 9 andika matindo 3 oyango mano odiechienge 3 kende moyiedhi kaka mago mag yweyo e piny Kenya. Odiechiengegi oting'o Madaraka Day ma idhialo tarik 1 dwe mar 6, Mashujaa Day ma idhialo tarik 20 dwe mar 10 kod Jamhuri Day ma idhialo tarik 12 dwe mar 12 higa ka higa. Bang' mane ni jatend piny Kenya mar 3 Daniel Arap Moi kwayo mondo miloko odiechieng Moi Day kendo luonge ni Huduma Day tarik 19 dwe mar 12 2019, par loch mar jatend piny ne ondiko kokalo e lai margi mar Twitter ka buch jotend migepe mane ochwayo kom kod mane ni jatend piny e kinde no Uhuru Kenyatta ne oyango tarik 10 dwe mar 10 mondo luongi Huduma Day kendo jiwo jopiny mondo mi ochiwre ne timo tije mopogore opogore. E milome manogo chapa e oboke moyiedhi mar piny owacho mayango odiechienge mag yweyo higa mar 2020, migawo mar arita kwe ma pachoka ne oyango tarik 10 dwe mar 10 kaka odiechieng nyiso nyadhi mag kit oganda, Utamaduni Day. Kata obedo ni nying hie mar odiechieng yweyo ma tarik 10 dwe mar 10 pur gwenyo oganda jo Kenya, mor magengo en ni giyudo odiechieng machielo mar yweyo kendo thegore gi chodo luya e tije mapile ka pile. George Bati, Ramogi TV.
Nyakuramogi yiena mondo mi akaw yweyo mara mokwongo e weche manyien mag rameny piny wamenyo ni pinye konde mopogore opogore kendo wang'iyo mago motende koda gigo ma oganda jo Kenya timo odiechieng' ma kawuono. Nyakuramogi konde mopogore opogore nyisi ni wamenyo piny Kenya kendo wamenyo kaka gik moko timore e alwora mari kod gwenge ma bende boyo kodi mondo ibed gi ng'eyo kuom gik matimore piny Kenya gi thuolo ni odiechieng' mar Utamaduni Day. Nyakuramogi kinde ma ogendni e gwenge mopogore opogore ne temo nyiso chia margi kod nyadhi margi mar kido kod timbe. In bende kaka Nyakuramogi en odiechieng' ma in bende ang'eyo ni yudo yweyo kata bed ni oganda moko wacho ni gin pok gineno gimoro ma wenda ahinya mobiro gi nying odiechieng'ni, giparo odiechieng' ma kawuono kaka Moi Day. Nyakuramogi nying no oselokore kendo en Utamaduni Day. Mak mana ni jogo ma bende ndikona ni kod paro mopogore opogore. Kamano kare aneni makare kan wanga pala e Homa Bay County Sami wudo chieng' aluoch. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV jabes kawuok Adem Angugo ineno ni uze Ramogi TV yo makare. Erokamano ahinya Evans Oyuga Wasonga wuoda Konge in kod jabathi iluongo ni Rosemary Oyuga wamake Nakuru ka e yo makare weche manyien mag rameny piny. Erokamano ahinya amedo neni ayanga ka antiere Suna West Kowiti Memorial Primary School pinyo yie maniluongo ni Abuka Kogno Nyundo Nyuogo en bende en kodwa e weche manyien mar rameny piny. Erokamano ahinya Ramogi ler kendo kelono weche manyien e yo makare. Don kawuok Kisian mano kaunti ma Kisumu kocha bende ni Ramogi TV. Nyakuramogi medo kolona kinyisa mago ma ineno momako wang'i weche manyien odhiambo ma kawuono. Kaw kamano Nyakuramogi wakaw yweyo ka waduko pod wan gi mathoth kik idhi mabor. Kete mana ka. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok maggi makare pile ka pile. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny ma bende dendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa Shabiki na nimeshinda shilingi 1,300. Watu wote wenye mnasikiza kwa radio ama mnaona kwa TV, mjaribu hii mchezo wa Shabiki, mjue watu wa Shabiki ni watu wa ukweli. Mimi ni shabiki, je wewe? Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Don't run! Don't run! Hey! Don't run!
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni kendo nyako Ramogi wamero dhi nyime gi weche manyien ka ikete Ramogi TV rameny piny odhiambo makawuono. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC otimo pedha e kaunti ma Siaya mar manyo obok ma idwa yang godo adieri wi mibadhi ma itudo godo apisas moko mag attend county no. E apedha no EACC oyango ni giyudo oboke ma nikod neno madhi konyo e yawo adiera mar wach e wi lal mar omenda madirom kata ma oheo siling milion 800 e aguch kaunti ma Siaya. Walter Nyambaga nigi ler mar wachno. Duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC otimo pedha ma yoridore kaunti ma Siaya kendo goyo gono mwandu ma ichich godo kaka mag mibadhi. EACC oyango nigi yudo boke moko manyalo konyogi yanga dieri e wach mibadhi mosegone oporo Siaya. EACC geto ng'eyo adieri wi mibadhi ma itudo godo apisas mag sirikal mar kaunti ma Siaya kendo ng'eyo adieri wi weche mag tiyo marach kod apisi mag sirikal no. EACC geto ng'eyo adieri wi mibadhi ma itudo godo apisas mag sirikal mar kaunti ma Siaya kendo ng'eyo adieri wi weche mag tiyo marach kod apisi e sirikandno. EACC rango mibadhi tieng' didek e sirikand kaunti ma Siaya. E nonro mokwongo, duol no nono lal mar omenda ma kore lach manyalo romo milion 400 ma wachore ni apisas mar kaunti ma Siaya ne otoke aguch kaunti e ndalo 12 bang' yiero mar dwe mar 8 higani. Chenro mar lodho omenda go ne otimore kata bang' gavana manyien ne keto chik mar geng'o nyiewo mora mora e chulo gope kata golo omenda e yo mora mora e kindeno. EACC bende kolo matut wach machielo mar mibadhi mar lal mar siling milion 72. Omenda go gin mayangore ne ondiki ni ne otigo de chenro mar nyiewo masinde mag thieth mag jotuo moheore. EACC ofwenyo ni masinde go ne ok onyiew ka masinde mane ochopo Siaya ne gin mago mane ochiwe yor sir kod osiptal mar Kijabe. Mago gin masinde mag kudho muya ne jotuo moheore. E kidieny mar adek mar nonro ma itimo kod EACC ne sirikal kaunti ma Siaya, del no temo yaro tie lal mar omenda maromo milion 400 ma ichich go ne olal kokalo e chenro mar gero paw tuke ma Siaya. Omenda no iluwo ndache kochakore kaka ne olok chenro mar gedo mar paw tuke no kendo ma ochokelo lal. Gavana machon ma Siaya bende itudo e imendni mar lal mar pesa mar gedo mar paw tuke. Lingling oyango ni tend county no ne oluoro gi tok chiel mi ochiwo goro machielo man kod bei ma opogore. Ma biro ka gavana ma Siaya James Orengo ne osekumo tiyo kod aguch omenda mar county no kaka yor luoko mibadhi ma okoni ne otuoto bad migawo mar omenda mar county ma Siaya. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Moko kuom MCAs e kaunti ma Siaya okwayo gavana James Orengo mondo oyie oket thuolo chenro mag tiyo kod aguch omenda mar kaunti ma Siaya ka gitielo ni keto ageng'a ne tiyo kod omenda mar kaunti no rocho dongruoge e kaunti. Orengo yande ne ochungo chenro mag tiyo kod omenda mawuok e aguch omenda mar kaunti no kaka yor kedo kod mibadhi mane okoni okwako apis no kod apisas matiyo iye. Gimedo ni Orengo ni kod teko mar kedo kod mibadhi yo mawinjore mopogore kod dino ne tiyo kod omenda mag kaunti. Wang'eyo gima gavana timo, otimo tich maber, ochake on good note. But wadwa kwaye ni kata koriembo ji tich, to gima nyako timnwa, nyako yawonwa budget mondo weche mag Siaya County, mondo development ma Siaya odhi mbele. Omiyo wadwa kwa gavana mondo lift orders mage manyocho chung gik moko te Siaya. Owe orders go, oket mechanism manyalo ensure ni kata ko clean up Siaya to gik moko kochung. Ni in interest of Dwat Japin, we are going to request the governor of Siaya to stop holding the budget of this county. He has the mechanism, he has the power to deal with the corrupt leaders of the past regime. But will not wait and sit back, relax, because he's holding the budget and stopping any other development of the county in the name of doing audit. Let him do audit, but we must continue working for the people.
nonro motimogo, lakini tich monego tine jopiny to we mondo timre. Koromogi lakteche maromo 15 e kaunti ma Kilifi inyal mak kod obila bang' fwenyore ni gisebedo ka giyudo osara kowuok kuom piny owacho mar kaunti ma Kilifi kuom higni 5, kata obedo ni ne gitiyo ne moko kuom counties maoko. Wach ma gavana ma kaunti no Gideon Mung'aro osingo mar kedogo. Gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro koni gisechugo komiti mabiro ng'iyo weche mag mibadhi mamiyo omenda mag counties no itiyo godo marach. Ka Mung'aro wacho ni dakteche 15 go yier mar duogo tiyo e kaunti no, kao kamano to ibiro kawnegi okang' ma otenore kod chike matudogi kod mibadhi. Jatelo no chano keto e tim chenro mag bero lwasi mar thieth kod kongo ute mag thieth e kaunti ma Kilifi. Tume nyingine inachunguza mambo ya wafanyikazi wa kaunti. Tujue wafanyakazi wale wa kaunti ambao wako pale ni halali ama wengine hawaeleweki pia kichwa ama miguu. Tumegundua Kilifi kaunti hii kuna madaktari zaidi ya 15 waliandikwa kazi na kaunti ya Kilifi. Hawajafanya kazi Kilifi kwa miaka 15 zaidi na wanalipwa mshahara na kaunti. Nimewapatia notice warudi kazini, baada ya wiki 2 kama hawakurudi watafutwa, watu waandike madaktari wengine na warudishe pesa ya umma ile ambayo wamelipwa kwa miaka 5. Mambo ya matatizo ya afya, ni wapi kunatakana kuongezwa hospitali ama panuliwe ili tuweke maternity kule karibu mashinani, wakina mama wasife tena na mambo ya uzazi. Deche atatupatia wauguzi wale ambao wako nyumbani hawajapewa kazi, kama lazima kaunti iandike waandike, ili tuwe na manasi, kila dispensary lazima iwe na muuguzi. Kurwadonje mago motende girito aluora oganda e gwenge mag Nyatike kaunti ma Migori ojiw mondo pidhi yien mondo kony e reso gwengego ma oro osebedo ka hinyo. Nok mar koth Nyatike irango ni kelo kod bedo maonge kod bunge manyalo yweyo koth. Jojuma nigi ler kowuok e kaunti ma Migori. Gwengego Makaler, Makalda, kaachiel kod got Kachola e sapondo ma Nyatike gin moko gwengego ma osbedo kuom gwengego ma osbedo kokiyud koth maber, ka bende mae koro skelore gwengego. Nok mar koth ni koro osebed ka itudo kod onge ma yiende moromo manyayoyo koth e gwengego. This idea of slash and burn, I think, should be discouraged. People should just be able to cultivate the land, but leave the indigenous trees standing. Those indigenous trees are the best because they are multiple use. Without trees, we will not have these sources of livelihood. We'll have lost all of it, and we will start scrambling for the little that is there. Riwruogego mok mago mag piny owacho, ka otende kod mago mag piny owacho, koro osebiro kod chenro mopogore opogore mar jiwo mag pidho yien e gwego mag Nyatike. Be able to take care of these trees so that they can be able to give us remembrance. Piny owacho ka okalo kuom duolno ma ochune rito bunge mabende ong'ere kaka Kenya Forest Service bende dhi nyime kod keto kenge mopogore opogore mar jiwo wechego mag pidho yien kaachiel kod rito bunge e gwego mag Nyatike. We are appealing to our leaders to be able to support us so that we can be able to gazette areas like in Nyatike, Mirema, which are vast land, which if left ungazetted, then there will be no... The rules and regulation on how its management can be very difficult. Trees are significant in the society in ensuring that we conserve our environment, that we protect our environment, which in turn will bring peace by itself. Kaluwore kod nok mar lope, bende koro piny owacho nyalo tiyo godo e keto bunge. Oganda bende koro jiwo ni koro ti kod lope magintiere godo to hinye kuondego magipidhe cham mondo koro gipidhe yiende kaka yo achiel mar ting'o malo kwan mag bunge e kaunti ma Migori. Another concept which is farmer management, natural regeneration, where we regenerate trees naturally within the farms without using seedlings. Just the germplasm which still exists in the soil. Then they make hedgerows and plant their crops in between. It has been very successful. If you call public forest, cannot expand. So the area we can expand to is in the farms. Lipot hukum dolo mochune rito bunge e pacho kae yango ni kaunti ni ma Migori nitiere mana kod atamalo 3 mag bunge mabende kontie piny ne atamalo 10 mabende koro piny Kenya koro biro katemo mondo koro chopie. Jojuma, Ramogi TV, Migori.
Kanisa jokopere okwayo jo-Samaria mang'uon mondo owuog oko kendo konye chwalo chiemo mar kony ne jogo maoro kod ngaje okwako gwengegi e pacho ka. Archbishop mar Nairobi Philip Anyolo wacho ni e sama piny owacho timo duto manyalore neno ni Kenya obedo kod chiemo moromo. Nok mar chiemo e pacho ka gi e kinde ni dwaro riwruok mar reso ngima joma midhiero nokwako. Kanoloso e kinde keto mise kanisa manyien mar jokopere ma St. Francis of Assisi e kaunti ma Kiambu, oyango ni kanisa mar jokopere osechako chwalo chiemo mar konye counties mathoth maoro kod ngaje okwako kamoting'o kaunti ma Marsabit, Kitui, Garissa, Kanyakla kod Wajir. Osire kod jaod bura ma Ruiru Simon King'ara manoyango ni deko mar koth osekelo midhiero ka kwan atamalo e kind 25 nyaka 30 mar kar chung'o burano sani okwako doro. Wakipata pia msaada kutoka kwa makanisa kutoka majimbo mengine katika Kenya, wanaweza kusaidia pia watu ambao saizi katika wana shida ya njaa. Kwa hivyo jimbo la Nairobi limesaidia Lodwar na haya maeneo mengine yote na majimbo mengine pia katika nchi ya Kenya, Catholic Church in Kenya yamesaidia hivyo. Na nilikuwa tunaomba Wakristo ya kwamba wasaidie kadiri wawezavyo. Tunajua tunatumwa katika shida kila mmoja wetu. The economy imedhoofika kidogo, lakini tukilinganisha sisi wenyewe na wale ambao wanakufa saizi, we are a bit better. Spirit of sharing ni wito wa kanisa, ni wito wa Kristo. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba wasaidie, sio hata kwamba chakula peke yake, lakini tumeona ya kwamba wanaposhindwa kupata chakula pia wanadhoofika pia na hata mavazi. Kwa hivyo wasaidie kwa namna inayowezekana, na tutashukuru ya kwamba kwa chochote ambacho kimetolewa tutashukuru sana. Joanda Swekrama kwan gi nyalo romo 700 e boma ma Thika koro ni kod luoro kaluwore kod chenro mar chako kiro gi oko mar bomano makoro tend kaunti ma Kiambu oseyango kaka mano mar chiwo thuolo ne kembe maloso mwandu. Joalago osendiknegi barua kamiyogi ndalo 7 mondo mi giwuog oko e chuny bomano ma bende koro ichano yang kaka achiel kuom bombe madongo kata city. Kata kamano, joalago toramo ni ok gibiyie mar wuok oko e chuny bomano ka giwacho ni ok giro chenro moro amora ka giuso e geng apaya. Mago apaya mayudore e boma ma Thika kokalo kuom jakom margi James Mburu, joalago wacho ni gibiro bago ng'anyo mar kwedo okang' ma kamano ka tend kaunti no dhi nyime gi temo kiro gi oko mar boma ma Thika. Na mimi nataka kumwambia Bwana Rigathi Gachagua, nyinyi tulimchagua mkiwa na William Ruto. Tulimtrust. Wewe ndio kingpin wa Mount Kenya. Usikubali watu wa Thika waondolewe ukiona na macho yako. Tetea watu wako, sisi ndio tulikuchagua, tulisimama na nyinyi, msimame na sisi ili tusiondolewe Thika. Kwa sababu tuko na watoto na tuko na watu tunalisa na tuko na watoto wa shule na tunalipa shule. Kutoka Kajiado mpaka Garobatura wanaekelea kazi. Thika ni nini imefanyika? Hata watu kikundi ya watu fulani wanasikana wasema huko Thika hata wekelea kazi. Na sisi ndio tulichaguana. Tulisimama na wao. Tulisimama na hiyo Mabtangi. Tukampatia kura. Tunaona venye tuliambiwa tuondolewe hapa, hakukuwa na ile participation ya watu wote. Ni kakundi ka watu kalikaa mahali, kakasema watu waende. Na tunasikia itatufinya sana. Wanasema kuna insecurity. Na saa hilo wametutoa hapa familia 800. Hapo ndio insecurity itakuwa mingi. Juu watu 800 utawapeleka wapi? Watakuwa hawana kazi. Hata ukora itakuwa mingi. Afadhali watu waambie muwe mkikuja hapa masaa fulani. Hiyo itakuwa mzuri sana kwetu. Sasa tunashindwa tutaenda wapi? Tena hakuna mahali tunapelekwa, tunaambiwa tuende stadium na kumejaa. Sasa tunauliza mheshimiwa wetu wa Matangi, tulikuchagua kama kiongozi, kama mtetezi wa wanyonge. Tafadhali asituache, atutetee, atupate angalau tupate school fees. Koro wadonje weche motenre kod tuke. Klepe matugo adhula e lig maduong' ma pacho ka keto ikruok margi ne season manyien manyaka sani pok ong'ere ni biro chakore karang'o ka thoth klepe tugo tuke mag osiep. Klab mar Gor Mahia kogalo mitayo koda kocha Jonathan McKinstry
Nologo achiel kuom nono gi klab mar Posta Rangers e alapa ma Camp Toyoyo. Gol mar Posta Rangers noloko kod jatugo machon mar Kogalo Eliud Lukuwam e dakika mar 56 bang' tugo no wuok amodhi kapok jotugo dhi yweyo. Ma en tugo mar ariyo ma Kogalo osebedo godo e kindgi kod Klepe matugo e lig maduong' ma pacho kae tuke gi mokwongo e alap onogo ma Camp Toyoyo. Kogalo nogoyo Talanta gonde 3-0. Klepe mag KPL kata kamano timo ikruok kata odoko ne chakruok mar season manyien pok ong'ere. It was another good exercise for the boys. We've played 2 games in sort of 48 hours, yesterday against Talanta and today against Posta Rangers. Everyone in the squad's got good minutes. We obviously fielded an entirely different team today than we did yesterday and created a lot of chances. We just ultimately didn't have that finishing touch today. I think on another day we maybe convert 2 or 3 of them, but look, it's part of the learning process. It's part of the fitness program to get this many games in, and yeah, it's another step forward towards the season. We are trying to build a team, and for you to build a team, I think you need to see your players in high-profile matches. So this is one of them, and I'm happy with the players. Tuke mag kwanyo jotugo mabiro ting'o nying Kenya malo e tuke mag joma ni kod ng'ol